mar rameny piny. Kawuono wamenyo pi manyando, to pi manyando ni une jok maluorore ka ng'iyo kaka jopiny chalo, kendo uromo kod ji mopogore opogore, joma samoro pi odaro maonge gimoro kata achiel ma gidongo, joma moko bende ma samoro yuko kod mwandu gi matin, samoro ng'ato ting'o mana matres, samoro ng'ato ting'o mana oluth kuon kata sufria kende, ng'ato bende wuok kod diende moro manogenore godo e masira mar oula ni. Mos nyikwa Ramogi Ajwang' mondo inyiswa ni to kipimo kod oula mosetimore ma wang'ni makoro walose sani, mano omiyo Nyando pong' mokalo wi daraja mare, inyalo wacho ni en oula machalo nade kichako gi moso jopiny? Erokamano jaduong' Bati kuom rwaka e chenro mar rameny piny. Kaka isewacho kanyo en ni en adiera kodhni osebedo ka chwe, kendo wasebedo kwanene kochwe malo, kendo wang'ni to dwa muomo jopiny mokalore kaka ji ong'e. Kwasepime higni mang'eny mosekalo, waseneno ka kodhni chwe, lakini mano chwe ndalo ariyo mokalo. Ne waneno koth maduong', kendo kaka iwacho nochwe mopong'o river Nyando mochako kalo wi daraja. En pi mane ng'eny saidi, kendo waneno ka jopiny ne nigi ywak, kendo ywak gi keto kuonde mopogore opogore. Kwaneno joma ni Nyando, joma ni Kadibo, kendo kwaneno jok ma ni Mwalo, mantiere area mar Kadhiambo, ne jo ywak mopogore opogore, kendo yudo ka pigno biro mang'eny momiyo jomoko nomoko, kendo ne omiyo jogo manomoko ne oketo ywak mondo mi kaka wan jo Msalaba Makwar wane kaka wanyalo konyo kendo wareso ngimagi kinde mag seche mane gikwaye konyno. Kamano. Kinde ka kinde jaduong' Maurice, en ni itemoga nyiso oganda mondo mi odar odhi kuonde moting'ore gi malo, to samoro ji penjo ni gwenge machalo ka Nyando gin gwenge ma odwa bedo gwenge ma opiemore kata mopie maonge thur kata kuma oting'ore gi malo ahinya. Nono ka kodhni onyoro nyaka kuonde manyiche paro ni oting'ore gi malo machalo kaka Tesendo Bila kaachiel koda od thieth mabe nitiere kama oting'ore gi malo. Ang'o gini makoro nyaka time kinde ma koth pod nyalo medo chwe, kata koponi ok ochwe sani makoro iwacho ni nyalo dok piny ni, to koth nyalo chwe ndalo mabiro? Ang'o ma nyaka tim kaka un jok mosebedo kaluorore kuonde ma ji oyude masira ahinya mag pi masani koro chenro Nyando ni? Gin ang'o gini ma nyaka tim mondo wach ni obed ni en gimotieki, kata kok otieke ahinya ahinya to dwoke piny ma onyalo mana bedo kuonde moko matin kende manitie machiegni kod aora Nyando? Gima nyaka tim sani jaduong' Bati en ni nyaka ji yie ni pigni biro, kendo obiro e yo mopogore, kendo jogo modak e aluora mar aora nyaka bed ni ging'eyo ni pigni kopong' nyalo hinyogi, kendo puonj makende en ni mondo gidar kuondego chon, mondo gidhi giyud kuondego ma ginyalo jote, to ka ahinya ahinya nyalo yudo kuondego minyalo dhi dake mi uwe tie aora, inyalo dar kabisa mi dhi idak kuonde ma oting'ore gi malo, niwach higa ka higa wayudo masira mar kodhni kendo ketho udi. Koro yudo ka ute kethore higa ka higa, chuno ni nyaka ilos ot higa ka higa, kendo nitie jogo ma bende ne waseneno ka osedar ma pi kaka thoth mar nam kaka duogo chien, gisebedo ka pok gidok e miergi kinde ma higa achiel mokalo. To gima nyaka wabed mwang'e jogo kaka jogo ma ochung' gi jopiny ni nyaka warom mondo wawach gini e yo makende, mondo wane ni to en yo mane minyalo tim, to gini en mana gima wanyaka wabed gi jopiny, serikal mamalo, serikal mar kaunti, to gi jogo duto ma ochiwore mano miyo kod jopiny, mondo wang'e ni to en ang'o minyalo tim. Niwach waseng'eyo ni seche duto gimiluongo ni response nengone ni malo moloyo ka en gino minyalo kony kendo minyalo duok chien. Ni winjo ka jal moro wacho e TV kanyo ni kolosnwa daik kendo kodam mamalo cha otieki, manyiso ni pi ka biro matek to pigno donje dam, then ok odhi biro mager mondo oyud kaka onyalo muoch modonje mier, koro odhi yudo kodhi ridore mayom
koro iyudo ka kata kohinyo ji to ohinyo ji matin to ok ji mang'eny kaka nohinyo ndalo 2 mokalo alwora ma Nyando. Kamano. Nyaka gi sani